kod skill ma kori gik minyalo lose gik ma kom ng'eto nyalo lombo wang'. Gima neno gi mbao kaka owadwa kae owacho, workmanship ema different. Mbao dwaro ni mondo ibed keen to details. King'iyo gimoro kata kikete joinery, sami tucho tenon and motis. Ntie kaka ng'ato bro tucho to bro donjo exact, to ntie kaka moro bro yukre. Koro gima wawacho gi skills ni dwaro ni ibed keen to details. Kiloso gimoro tilose perfectly, ting'iyo. Kaso kakipenja wach an ng'eyo kuom carpentry, ang'eyo kuom neno, kuom ng'iyo. Aneno kaka ng'ato loso, ok adhi skul. Mara aneno gi wang'a, tatimo kaka aneno. Bende nyaka ibed sharp ndi mondo isom gi wang'i milosi Dorothy. Nyaka be nimbe wi mako. Carpentry dwaro koking'eyo kwano to bro yuki. Carpentry dwaro kwano. Tobias, ibere kwano yi. Abere kwano matin korka bao. Gi kwano Korka bao.